Machiegni Kenya Karamogi campaign mar Safaricom sambaza furaha kawuono lorore county ma Nairobi kaachiel gi county ma Kajiado kaka mi mar Safaricom odhialo jopiny gi mich mopogore. Hilda Buya ni kod ler. Elimbe margi mar limo gwenge duto mapacho ka bwo chenro mar Safaricom sambaza furaha, kambi mar Safaricom koriwore gi Royal Media Services kawuono limo jodak ma county ma Nairobi kaachiel gi Kajiado. Ka jodak magwenge mane gilimo oyudo thuolo mar romo gi jolendo mag Royal Media Services kaka Melody Sinzore, Jomi Nyiero kaka Inspector Mwala kod jongolo magiero. Magi ni Christmas, tunakuja tumebeba mengi. Tumebeba mbuzi kibao, tumebeba kuku, tumebeba airtime, t-shirts, kofia, zawadi kubwa tuuza kuhakikisha kuwa ujumbe wa kusambaza furaha na Safaricom Kikrisi inakuwa ilo kwa sauti kubwa na kwa njia kubwa na jinsi ambavyo inafaa. Kawuono en odiochieng' mar abich ka kambi mar Safaricom olimo gwenge machalo Ruai, Githurai, Kinki, Utawala, Pipeline, Mlolongo e kind mamoko mathoth e dhialo joheragi gi mwandu mopogore opogore kaka omenda mag simu, gwen kod diek mag Christmas. Safaricom wamekuwa more cheaper, especially tukipiga in calls, SMSs, wako very fair. M-Pesa chances yake, for example, nikituma shilingi 100 ni bure, bilash. Hakuna chances yoyote. M-Pesa imetutoa mbali. Nyakati za nyuma bila M-Pesa tumehangaika sana, money order nini, pesa hazifiki, lakini Mungu ni mkubwa, Safaricom imetusaidia sana. Safaricom obago nyasi ni mar gone kastembe giero kamano kuom chung' kodgi kuom higni 24 nyaka ne gichak chiwo chenro gi e pacho ka. Gikwayo jo Kenya mondo mi obed motang' gi achudhe mag simu magocho ne gin apisas mag kambino. I'd like our customers to be extra careful to ensure that they keep their PIN, M-Pesa PIN, safe, because Safaricom will never ask any customer to share with them their PIN. And when any fraudster attempts to do that, Safaricom customers should call or send a message to 333. Safaricom ohero customers di to wane ground sani sambaza furaha. Odiochieng' makinye kambi mar Safaricom biro chopo e gwenge mag Ngong, Rongai kaachiel kod Kiserian. Hilda Buya, Ramogi TV.